Machiegni kamoro amora ma intiere janeno mar LTN e thuolo machalo kamani ndi arwaki e chenro mar Dak Achana. Mae en chenro ma pile pile sama wachake kamaendi to ing'e ni koro wadwa chako mulo koro fuonde dak. Ing'e ni e dak kaendi fuonde ne ng'eny. Koro pile ka pile nitiere kama wadimbo to wagoyo. Kawuono to penjo nitie kama ang' walosie ma gima bende ukelo. Kancha ne waloso manende limbe mar migogni. To anyo ni simbe nodonjo mang'eny ahinya ni migogni masani endi mang'eny dhi nyaka juma jumbe ariyo. To nwadagi wachno. Kia to ia wang' achiel to kidhi limbe to dhi limbe. Magi gin weche mane wasekadhe kaendi ka Nerea nopuonjo niya en ndalo adek. ema nyako wuok to dhi limbe dhi limbe korgi ka onge liel moro ma wach ni dhi ywayi. Eka we kapod ndhadhu nitie mar dware ni e nyathina idhi. To kidak misiu kata meru biro riembi koni to ang'o mane otimore kindi gi jaodi? Nyithindo iwe gi ng'a? Koro idhi. Koro kapod ndalo ariyo adek to nyaka chieng' mogochni piny to iduogo karang'o nikech pod en kodi gi gombo. Pod iwegi gi siso. Ah, mano e kaka idwaro. Machiegni uru ahinya ang'e ni usebet piny ka koro sani endi koro eka uneno chenro ni endi achiel kachiel temane uru ma mondo mi koro ubed mos. Nyicha ayudo complain moro ni nyithindo nitie ma mbesore sama dak achana chako. Koro eka gidwa mondo gikadh kanyo ahinya ma gikadh e dho TV ma gicherre olwenda ber berie. Ayure cherruok nyithindo. Ma en chenro koro mag joma dongo mong'e gima time e piny ka. Timuru homework, udhi uchok ololo. Nerea machiegni. Erokamano. To nitie maber. Adhi maber. Kawuono onge joma omosa. Ah, ibe ji weta komos nyithindo moko nyogochona. Imosna Nick. An Faith. An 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 Osobe. Ki an kia wan gi kia ng'awa. Osobe tiende ni bishop, ochake bishop. Oh, iluongo ni Koro ing'ado machiek ni Osobe. Osobe. Mano koro bishop. Eh. Iwinjo imosna Nick. Koro apenjra to Nick nigi nyithindo mathiso gi. Gito gidwaro ni ka. Mago to nyithi ng'a? Gia Karachuonyo Simbi Nyaima. Simbi. Onge wach Osobe gi Faith. Erokamano ahinya. Mosnauru jo Simbi Nyaima te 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 ka untiere Karachuonyo kanyo. Nere apenjo ni kaendi ma wabro lose ma bende wabro chiwe mano endo puonj ma owinjore. Sama ioronwa kwayo kata penjo kata wachni moro mantiere kanyo mathago chunyi, chak gi hashtag dakachana mondo mi wayud wach e okang' maber. Nick gi Nerea, an Daisy nyar Karachuonyo, amor gi chenro. Chwora Ralep konya konya wacho ni wa Burundi kanyo. Koro akia ni Burundi ma Burundi ma mang'eyo ma, ma piny libamba. Akia ni nitie kama iluongo ni Burundi. Ei ei jaluo ka. Akia. To wacho ni chwore to ralep. Nyiso waseloso e weche mag lep. Maparo ni puonjruok nochopo maber. Wacho ni lep tin. En fuoni matin to nyalo ketho kama duong'. Mano nwapuonjo maber ahinya omiyo ang'e ni ing'eyo. Ondik e ngeche niya, nindo mit ne jasamuoyo sani ji sani ji moko sani ji moko akia ni otimo sani ji moko kia ni timo ang'o mari kata en ogongo an Herbert Nalo mosna joka John Okungu gi joka Aura gi mama na japuonj kanisa The Saviour Church Nyabeda Mama Christine Mama Christine Chiamo Imoso mama ni maendi aparo ni bwana chako gi weche mag ngeche koro eka obiro moso jogi. Iluonge ni ng'ano ni yawa? Iluonge ni Al, iluonge ni Albert Nalo. Nalo. Wacho ni mondo omos ni joka John Okungu go te kod joka Aura gi joka mama ne ma en japuonj kanisa mar Saviour Church Nyabeda, Mama Christine Chiamo. Dakachana Anjera e Sahenda kawuok Nairobi apenjo niya, be ber ka dhako donjo ne chuore ka polis kata obedo ni gichwanyore? Mirima nyalo miyo dhako donjni. Nikech samoro mari be osekalo awayo, mari liet pasi in igoche agocha pile tiyenye ayenya pile to pesa be ok imiye. Koro kamotere wachni tame. To mano ema nomiyo okel sirikal nikech sirikal kweyo gik maliet. Koro samoro kata kodonjoni samoro ok odonjni ok odwari, odonjoni mondo irieri e lebo oketi e grinder. Omiyo dhako to kata kodonjo ne chuore onge makosa. Ok ni odonjo ni odhi otweye, to odonjone mondo oriere. To koteri ka polisi nyiso ni oteri nang'o mondo odhi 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 olos kodi. Ndio donge donge polisi wuoyo ma kodi igoyi. Ka polisi en nitie cell. To kosedhi kosedhi modonjo kacha nitie gima iluongo ni OB. Mano en occurrence book gima notimore. Kosebedo registered kacha chande e OB. Koro en wach ma koro nie lwet polis. Koro kosemiyi OB number, iduogo e oda. Ok owinjo kwongo kwongo dhi ka polis okal ka chi mago ema nomiyo ket ginene kidhedhe kor gweng'. Nitie moko kidhedhe matieko chuth. Koro kidhi direct kwa polis to mano be kala ndama. Owinjo kwongo ichak gi kidhedhe, kidhedhe ori ir assistant chief, assistant chief ori chief hivyo hivyo. Kotamo kotamo kidhedhe to ori ir assistant. Kotamo assistant chief ema ori ir chief. Chief ema nyalo ori ka polis. To koro jogi to koro odhiye ni jogi to konye gang'o? In fact Nick, in mana ng'at ma dichuo. Chuo richo oko ka. Chuo moko sando mon ma kata kineno to ywak aywaka. En igoyi ma dendi chwer remo for nothing. Samoro bende dhako no rach adier. Samoro be ok miye kata chiemo. Samoro nyithindo ma gin go kata nyithindo ma wuon gi notho oloyo. Nyathi wuotho gi tiende ka gweno, onge kata wuoche. Wuon gi to tiyo chamo msara. Koro nitiere sand moko ma chuo sando go mon. Ma an samoro kaneno kon gini jachien, gini ok en anena sanda sanda ma kawaida. Moro okona ni chuore nindo e room ne, ebo nindo e room ne. Koro otim nang'o? Tiende ni chuo moko richo to moko be beyo. Kiyudo maber to 100%, kiyudo marach to 0%. Kiyudo maber ka Nick okelo kama. Ah, tiwuorori kendi nade ok we ji owuori. Koro ngaseti mondo koro iwuora kaka dibed akachana kaendi dho ok ane chuori to onego bed ni koro idagi koro ok awuorra kenda nikech ng'ama koro wuora onge aserito mae ni rach. To ok iwe ji owuori Nick. Chutho chutho dhako to ok ber ka ok onego bed ni wach ochopo ka polis. Donge samoro donge samoro oselose to tamore onge kama ogike. Koro polis biro mana dhi twe chuori kosetweye koro winjo maber. Koro ber ni koro osetwe chuori nothagi ndio. I think ni nyako modonjo ni ok nodonjo ni otwe chuore, nodonjo mondo duok pach chuore chien. Asega wacho ne Rea kae. Ka polis ne nitie ka naseri, ka nidhi ka polis mondo chieng' mana seri ka nidhi ka polis. Mana dhi akawi ka polis. Ing'e ni in emimedo chwo fitina in. Wuo moriere tir nikech mon be winjo malit. Apenji Nerea. Donge nagoli dalau, donge dalau nitiere ma kapo ni natamo wang'i ni koro tek ahinya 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 ni temo gi jodalawa otamore. Donge in gi dalau? Koro adhi dalawa ni ibiro koso adhi dalawa ni aweyi koso adhi dalawa nikech lweny. Ter bura ni endi e nyim jonyuolni. Onge dak mosega los ka polis Nerea. Nek. Onge. Bing'e nitie chwo ma kata ot ok onyal gero. We mondo anyisi niya Nerea. Nitie ma kata ok onyal kata mana golo chiemo ma nyithindo chamo. Mago to mago to chwo mago to chwo mano ema wacho ga ni pile pile chwo mag plastic. Mago to werigo. To kochako udhore oko ka. An dala pok ji nindo kech to ji nindo kech 24/7. Nyithindo lich. Ooyo, koro wawacho wach ni maber. Nerea itero dichuo ka polis, oluongi gi OB. Iparo ni ng'ano okawi nadi from there? Be ing'eyo ndike e muma ni ka wach ni kindi gi wadu to bedu piny ulose to kotamore to iom joneno ariyo kata adek to kotamore tiweye kapoya tieni joneno muma oyie tieni kitere ka polis polis obedo janeno Polis koro en janeno. Eh. Ma dalawa kaendi onge joma nyalo bedo joneno. To jodala ugo ine bread winner koro kata ter chandruoga to an ema rach. Dala ube onge joma nyalo bedo joneno mondo mi olos wachni. Ka polis ema ineno mondo mi idhi. Bi ing'e ni aseyudo kama or miyo maro pesa. To chiege ogoyo to kodhi kucho to onyiso nyathine ni ema rach ore maber nikech ang'o or oro pesa. Koro nitiere wach ma ka koro janyuol na ok nyal loso to janyuol ni ok nyal loso to wasongo mbele. Lakini mogik Nick chutho to kik iter chwori ka polis. Lam ne Nyasaye. Nitie moko ma gocho gi piny maber to Nyasaye loke ma ataro. Nikech gimoro nitie ka nera, ing'e ni ng'ama oteri ka polis Mano ng'ama otieko. Eh, yuora moro noko ni ng'ama oteri ka polis kiduogo. To ka ka nyari nyuom. Akia gima notimne kuro. Eh, ng'ama oteri ka polis kata ng'ama oteri e jela. Kiduogo yudo ka nyari opong'. Mano kendi. Jathum moro nowero kama kaneno uma jere. Jathum nowero to yuora moro be nomak ndalo moko chon. Koduogo to koni eh ng'ama teri e jela. Kata chiege miyudo ok mana mari. An ang'e mane nyare, chiege to kawinjo ga, awinjo ga mane nyare. Nikech nyare koro kikawo to luor biro betie. Mano inyale, koro bedo ni en jaduong'ni. Kaw nyare, minyuolnego nyithindo, ma nyikwaye. To ka en wuoru? Wuoru tere jela nang'o? Donge nyithindo moko be nigi Eh, to samoro in achach, kaka inyalo konyi onge. Koro iteri. To koro into koro mano discipline. To chuore chiega mane matera ka polis nerea to wadak kod chiega ni kaendi to ji To ka wuore nyalo tere ka polis ni discipline. Ang'o ma mono chigi teri ka polis nikech in bibed discipline. Koro chiega ni be nonyuola en janyuola koro tera ka polis. E koro winji frustrate nikech ok ojanyuolni. No, awacho niya, ka frustrate mano ni gini endi tek. Donge ochuno ok ochuno ni nyaka wadagi. Ochuno. Mondo mi tera nyaka ka polis, ochuno ni nyaka wadagi. Samoro dhako nosenyuolo nyithindo auchiel, odwa wegi ne ng'a? Koro ka polis no koro biro biro bedo wuon nyithindogo. Ah, ah, dong koro in be okuli down, yani okweyi, oduoki e wiyi piny matin. Onge. Ng'ano koro kimiyo fitina diriyo. Nikech koro ng'e ni koro in jasike. Ok, tiende nowinjo ng'ato sanda sanda ni katere mondo aripote to koro ajasike. An sama osanda cha dak one ni an jasike. Nere, there are better ways to handle the problems mantiere e ot, ok en ka polis. E gima temo. What do you mean by In kaka this? jayalo, donge intiere ka biro ima wacho ni yawa, ing'ama pastor na, ing'ama jadolo na, wach ma kama otama gi chiega. Yes. Mano nyathi kanisa na. Eh, To koro ng'ama ni oko, anyalo kata biro iri kata ok aja kanisa ni. Nikech ang'e ni in ng'at ma jahocho, ang'e ni in ng'ama bishop. Sama anyalo dhako ni biro kama iri. tuo madhi nyaka polis, donge ong'e ni antie dhako obi ira. Donge en dhako ma koro ema wacho niya, ma dhako ma ng'ato ok opuonjo maber mondo mi kik odhi ka polis. Gima idhi yudo ka polis kacha madhi loso dakni onge. Ariyo ne mano, mon bende olore wadgi ongo ni kotugo kodi. Chom ka polis moro nokone nyako moro tin mohewo. Ni chuori tugo kodi. Kaw kipande ne inyume cho. Kaw walede kaw pesa kato walede inyume cho. Ni mano puonjo dhako wadgi. Koro mon moko luwo mana gima mon wetegi owacho ni dhi ka polis kata an mara natero ka polis. Aole. Eh. Koro mondo Mano ok pache. we mondo apuonju nyama mine. Ng'ama chuori ka isetero ka polis. Anyo kata anyo awacho kaka ni chief ok nyal yala, chief moro amora ok nyal yala gi chiega. Mano to mago ni ex. Koro kigoya lero ma gweno toke. Agoyi nang'o? Dhako be igoyo. Donge awacho ka pile ka ni dhako ok igo. Dhako igo to ihingo. Nerea. Dhako donge ihingo, igoye hawo to ihinge. Ng'ama ihingo to igo nang'o? Mano inyap. Ha? Bi rom kodwa oko ka, wantiere. Kipa ni tek ahinya, bi mondo koro wama oji orom. Rom head on. Eh, mondo mi koro wang'e ni koro in muchi rom nade. Ok ni dhako e misike goyo kabul. Mago gik ma onge. E 21st century, mon ok go. Kotamo wang'i, offload. Osudi mondo mi ibed gi kwe. Kone ni fog off. Ng'ato nopenjo ni to fog off iwacho ga ni en ga. Eh, koro awacho ni ka polis ok nyal konyo. Weche nitie kaka inyalo losi e okang' kokang'. Onge gima ok nyal losi ka ji obet piny mondo ji olosi e nerea. Dhi ka polis en gima koro wacho ni koro mano koro en gima koro odonjo kama koro either onyalo bedo ni en a civil case koro kata onyalo bedo ni en a criminal case. Koro kanyo kosechope to koro ing'e ni koro ubiro ga himo ng'ano boga bedo ka paro ni itera ka polis. Hera cha orumo. Yo Ya. moneni go neno kaka jasigu. Ni Ok obi chako neni kendo kaka ng'ato. obo nena ka jasika to an be denda rama. Dong koro kachal. Ema wacho ni Emitame ni kik ogochi to ogocho. Okinyi ogocho, odhiambo ogocho, odiochieng' ogocho. To chwo magocho to adwaro ga ni mondo chwo magocho gi mondo waromego. Walosie. Udwa goru, eh, ubed e tent oko. Eh, obed e tent oko. Kono ji goro nowene dhok, tinde ji ok gore. Dhok ema iele kuma ikwayogie. Dhano mangima ma wiye tiyo, imanyo pesa kose gori. Teko ma in go mang'eny no, many go pesa. Odhi ogedgo, otimgo mjengo. Itim go kata ma ondile moro kata ikane nyithindo chieng' moro osom godo. Kata opur go alot. Kata ipur go giri moro i invest somewhere. Ok ni go dhako. Dhako ma ipenda ng'eyo dhako dala gin ibiro goye. Dho mon moko to ang'e ni bende gin wigi otimo kitungu kabisa. To ok ma ok ni gocho no biro konyo anything. So dhi ka polisi no kapani en e wach. Apani puonj maber gibi ir ng'ato kaka in mondo ilos kodgi. Nikech joma puodre kama gin joma tindo. Nikech an diriyo. An e hocho to an e Yesu be. Eh, koro ibo neno kama iketogie. Kapo ni hocho tamre to koro irie tir gi musalaba. Ma Lamne ni jochiende gol owuok jochiende kabisa. Kisamo gin jochiende. Onge wache. An Fred Brayo Blues amor sana puonj nega kaendi ero uru kamano. Dak achana an Vivian kawuok Seme an gi dichuo anyuolo kode nyathi achiel ma nyako to ok one nyako wang' achiel atim nang'o? Aa, idwa timo nang'o? Mano e mari ma Nyasaye omiyi. Chuo te onge maber, chuo chalre, mana ma Nyasaye okecho, ma Nyasaye owaro, ma Nyasaye oloso. To kata mana e lemo ka chuo richo, Yesu kende maber. Ka Yesu omule ma opong'e gi Roho, to ber. Onge gima dang' watimni, ok owinjo iwe chuori nikech oneno nyiri. Nyiri go be mana ji, to chie chode to rach, chode kelo tho. En ni ok one nyako ni ka nyako okadho to ong'iyo kose ok one nyako nochung'. Ng'ano ondiko gima ler. Ok one nyako wang' achiel, tiende ni nyako ka nyako ochomo go kuma dhiye. Matiende ni ng'ama wang'e tar. Wang'e tar. Oh. To ni chwo to be chwo te. Ah. Iba lweti. Koro koro itemo nyiso Vivian ni mondo obed abeda kik owuog. Exactly, onge kuma odhiye. Chalre ma kata owuog ma sani odhi kama chielo. Macha temo dhi yudo ka liet ma koro mare ni ber ber. Itemo ni wan wan wathembo malich kwa neno mon. Joma chwo. Eh. Ka ok lamo Nyasaye. Onge wach. Wa Nyasaye nochweyo jong'ad dichwo mondo omeny. Oh, nochwe mondo omeny. To ng'e donge omiyo nomiwa wang' mariek gi nguvu. Koro Nyasaye nochweyo ng'at dichwo mondo mi omeny. Donge ni chode to ondiki e muma ni chode to richo. Chode to en richo. Ma ok achi mondo ochodi. Kendo en richo makelo tho. Be dichwo ok nyal tamo neno ng'ama nyako makadho. Ok owacho ni oneno. Ali ma nyathino wuoyo to en otiyo nigi opando. Ng'ani ng'ani wang'e tero ohero ohero mon kan gi. Ohero josikat. Ohero Delila. To skade gi to nyaka bende yang' ji nonegi ane. Koro ji wadhi wadag kanye? Kama skat onge. Ah, to kowinji kaw mama iyud idhigo, yud ma idhigo. In ilwang'ni koso iguok? Ooyo, mok awach mano, awacho mana niya, nyirigi be ni mana tie ne wan joma chwo. Koro kanyo kipuonjo, puonj apuonja kihori mos nikech Koro nyiso ni pidho chode kuom chwo. ok apidh chode, ok awach ng'ado dichwo mondo ochodi. Awacho mana niya, ng'ama dichwo to ok nyal weyo mok kata mana e kanisa kata mana bishop e kaka un. Nick. In ma bishop mamiyo koro omiyo gik ma kamago ok timreni. To kapo ni in bishop ma dichwo, ditimo neno ni kawuono. Obende ochwech dhano ong'aw to ochwech ng'ama dichwo. Noseket niya, ng'ama dhako biro attract ng'ama dichwo. To wan waneno. Koro miyo samoro nene ma samoro ng'ani neno ahinya to ok ni ojachodi. Ah, mano dok chik ndiko. Koro Vivian, koro inyiso Vivian mondo koro otim nang'o kik owuogi. Ah, odhi kanye? Obed abeda to leme molem kabisa, olem ka gima ok ochak olem kendo. Boneno Nyasaye no. En olem alema continuous nikech mowacho ni ni walem alema pile pile ma kik waywe. Koro en olem kik oywe. Chom Nyasaye gi chwore ni Nyasaye ma te mara mane miya. Onge kuma nadhi Nyasaye asehere. Koro gima itimna losnago maknago kasipak. Omiyo Vivian be nyaka koro ng'e Nyasaye. Correct. To mana matut ok Nyasaye asaya ma ji dhi elu elu. Puonj mit aduwa an mami Millicent. Akocha kamiya e Millicent an min Kevo wadwaro kony dichuo osikona ni osikona ni ok ochuno ni mondo wadagi atim nang'o? Mano nitie wach. Kevo ywak. Mano nitie wach. Wach ni kanyo. Ok ochuno ni nyaka wadagi. Mano nitie. Min Kevo ni ebe samoro nitie gima otimo ne dichuo momiyo dichuo osikone kamano. Nikech dichuo ok wiye rach ok ni ok ochuno nyaka wadagi. Nitie gima osetimo. Koro dichuo ni koro chunye jok kose no. Eh, kode kanyo. Moro nyonyisa ni bishop ni an jaoda man go ni chunya noa kuome chon koro penjo to koro mano tinyisa natimie ang'eyo chunyi to noa i chunyi oduogo kuom mane koro kiwinj ka kone min Kevo ni ok ochuno nyaka gidagi nitie kama osekose ne ng'atni En gi ng'ato. kata koonge gi ng'ato to nitie kama osekose ne ng'ato kosa ng'eny Koro min Kevo timo nang'o? En morekebisha tabia Donge samoro kata jogi pok onyisi ni gima kama kama ok ber na. Koro change mind pache mondo ochiem. To koro ok tang' ong'e samoro nitie gima otimo to ok ong'e ni rach to dichuo ok onyise. Emomiyo en ne ema nyaka odog e ngimane moyudo ang'o momiyo ng'ani kona kama atimo ang'o koro rekebisha tabia. Ok ochuno nyaka inyisi gik moko te. Moko koro ka in sensitive to itiyo atiya gi rieko. Nyaka iywaye riol kolwendo omera. Eka eka ibiro dhi e ngima masani. Nikech dichuo ok tang' dichuo mano kawi mokendi mokeli. Monyuolo kodi nyithindo. Ok tang' nyisi ni ok one ka koro udak. Ah, ok owacho kamano ni ok ochuno ni nyaka wadagi. Ok ochuno. Eh. Nitie gimoro e iye ka ei penjono. Nitie gimoro e iye ka. Odagi golo. Maler no koro ok wang'eyo. Dak achana to kabed ni mondo aket asome. Ni to kabed ni oluongo owadgi Mago to ok donji. Oluongo wadgi kang'o motimore? Akia ni nang'o ok ondiko gini maber bwana ni. Eh, puonj ber nika. Mamawa onge odhi tedo kamoro. Baba nitie gi chiega. Ba, sorry. Puonj ber Nick. Mamawa onge odhi ka tedo kamoro. Baba to nitiere. Chiega be nyalo nyuol e dalawano. Kwani baba gini odong' misumba? Ah, donge to donge mama ino donge mo donge mon to en natembea gin gi gin gi giwuotho. Ah, ah, mano to ok apenjo, apenjo mana ni. Ni chiege nyalo nyuol e dala kanyo. Gima temo penjo. Baba gini misumba ok okawo machielo. Samoro wuoro wuoro ni mana. Gima mono chiege nyuol kanyo to ang'o? Donge mano dalandgi? Mano dalagi apa E ni. kama dhako notede, te kama dhako no biro thoe, te kama dhako no dwa nyuole. Eh, mano taparo ni Onge anyuola makosa. kanyo, onge makosa unless ni dalano nogo ka min gi jana osedhi ka dichuo moro ma koro mise ma dalano ok noket gi min gi mano koro ok onyal nyuol e dala ka Ko dhako nodhi kanyo. sa nyuol kochopo to obo manyuol oko obo leng tinde ok ji nyuol e osiptal ji ok to puye e dala In fact ok openjo mano, ok nyal nyuol dala ka. Tiende ni ok nyal nyuol mabed gi nyithindo koso. Nyuol tiende niya dhako ni onyalo nyuol e dalani kaka ji ne nyuologa e mier chon cha iwinjo Oh, moro mopoyi to gipuko nyathi cha. tinde ji dhi e osiptal obo nyuolo anyuola oko kuno nyathi ibiro kele dala ka madhodhe Lakini kijana pod tin, dhako ok owinjo nyuol e dala nikech konyuol e dala jomoko nitie ma jojuogi mano be manya bedo nyathini mogik. Ai, we dhako no dhi nyuol osiptal daktari olosi gi daktari to kiaye. To ok onyal dongo dhako dhako ok tang' nyuol e dala tinde ok mon ok nyuol e dala mogik mano orumo chon but openjo ni ka koro min gi nodhi ka tedo kama chielo to baba gi to nitiere Dhako no nyuol anyuola. dhako dhako no nyuol anyuola mano nyakwar babau modong ei kanyo to gima ok nyal timre ni kapo ni mama gi ne odhi tedo ka dichuo moro kane pok ogo oko dalane gi wuon mare mano koro eka koro ne ok giketo mise ma dalano omiyo kanyo to koro chuny pod obiro mana nyuol oko koro whichever way jaodi omak ich Tere osiptal ka sa oromo. Kapok wadhi e yueyo wach mane kae ni be Nick amor kuom chenro an Michael Matibe nyisa ne Rea omed lemo ne jowa gimed bedo motegno e pachgi to gi e lwet Yesu mos ma ondiko nang'o Nick amor kuom chenro Michael Matibe nyisa ne Rea omed lemo ne jowa gimed bedo motegno e pachgi gi Akia nondiko nang'o akia ni pachgi owe moko e lwet jawasigu ok ang'eyo gima ne Michael temo wacho kamano endo chuora madho kong'o atim nang'o aselemo Lemo ok chal ga juoga nomiya miya hapo na hapo. Lemo nono chunyi, ilemo alema mos mos. Nyasaye nono ma chunyi. To gimidwaro no bok ogol dichiel, bit by bit, mos mos. Koro lem alema kik chunyi a nikech sama chunyi ano e sama Nyasaye biro mondo oresie. Mago koro jolamo madongo nyisi kaka ilemo. Ilemo ka ok lem ni miyo Nyasaye mpaka. Ne abo lemo nyaka ka Nyasaye koka itimona ni chuora ni owe kong'o nyaka kae to koro apenjo ni natim nang'o. Eh. Eh, tho. Ilemo gi alde mar Nyasaye abo chopo ka. Kalamo bang' kalemo bang' dweche adek ka ok aneno ka nitie pogruok to koro adhi adhi penjo. Atim nang'o Nyasaye? Wadhi e yueyo ka waduogo en dak achana. Ndalo Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Machiegni kendo e okang' mar ariyo ma chenro mar Dak Achana ka koro ikiriwori kodwa wadhi nyime ka endi gi wechego eko mag Dak Achana. Waneno kuma koro bende koro miyo moro wacho ni chuore madho kong'o oselemo alema to wacho ni lemo onge mpaka ilemo alema. Ng'ano mane olemo alema ng'ano mane onyiso mondo olem alema gi kinda e muma ma kik owe ma ok olemo. Nitiere kamoro e muma kawacho niya lem alema pray without ceasing. Mano ondiki e muma mar jo-Thesalonika ni walem pile ma ok wayue. Pray without ceasing. Bas. Koro ineno ka ang'e muma. Omera in idwa ni wari kisewari to ibedo dend. Onge wache. Nick mosna pastor. Arwako. Puonju mora matek kendo ayudo puonj makare kod konyruok. Nyasaye mondo oritnau kinde duto. Amen. Nick mosna pastor mano puonj mar apani en iluonge ni quintet kawuok Kanyaluo Omboga. E quintet. Mok quinta. Quintet. Nyinge sani nitiere ma nying ng'at achiel pong'o mana dhogi kidwa luongo. Aneno chenro mar dak achana maber ka antiere Ngege Migori County. An Dennis. Ko, koroso puonj ber kendo ler. Kamano. An mama Cindy mar tieng' Renika, an nyako mar ariyo bende chuora nyalo chamo gweno dalawa kobiro nyombo to nyaminwa maduong' nokochamo gweno nikech owadgi pok ochamo gweno korgi chiege. To ochuno mana ni nyaka tedni chuori gweno. Ok tedne ring'o gi rech. Ang'o e timi? To kara kapok otedne gweno to onge kapok otedni gweno kaya kinyi to pok inyombo. To nyamin gi mane ok otedno. Pok otedo nikech nyamin gi niendi nitiere yuore maduong' ma owadgi chuore ma pok odhi chamo gweno. Iwinjo ka gino koro otudre. Koro en to odwaro ni kik chuore bi. Openjo ka chuore nyalo biro macham gweno. In be ing'e ni ise rocho nyakoni nikech ikone ni ka chuore obiro mok ochamo gweno to pok onyombi. Onge. Nerea kata in Kos bende tayari idwa nyiso dhako ni ni chuore kik nyombi nyaka chieng' cham gweno nyaka chieng' oro cha cham gweno. onyalo dhi nyombo ter dhok ochamo gweno gi ring'o kotedne to chieng' ma koro odhi chamo gweno ma koro ni koro odhi keto mise mar keny ochako osombe kendo mana dhiang' kata ariyo kata adek ochako odokgo Ong'e ni wuoth matielo tielo ema ji ok ohero. Kinyalo dhi titieko gini dichiel e wang' achiel nerea. Piny masani tinde ji ng'aw, tho be ng'eny. Ipo kitho to gini iwe kok itimo. Koro Nick, gweno ni omi nang'o? Nerea. To nitie joma winji oko kama bende kia. Aseyudo ki isebedo ng'ama duong' ei kanisa kendo iselemo higni kwenda huko to dholuo idwa lal ji. Koro lemo rocha gi dholuo. In lemo ketho kari. In nyigi in nyigi ka chieng' moko idwa nyuomgi ok ibi tedo gweno. Penje kata wuon Nancy kane obiro thuru nok ochamo gweno. Nok otedne wuon Nancy gweno. Akia. Nonyuomi ka in eh, ward. Ah, nangima ngima to mago gik makia. In fact adwa wachoni adiera. An dalawa kama onyuola. Onyuola yudo babwa gini nowar. Koro kwer moro amora onge. Kaminena ni. Ok en kwer. Ngoja. Kaminena Ok ni en an kwer rude, nere. an rude an. Eh, Dhi dhi adhiya mos nere. Eh, Koro kawuono ing'e ni adwa ni mondo koro ibend apenji e wach. Idwa nyisa ni e dalau kama onyuolieno, donge nonyuomi? Si ndio nimekubali, lakini ninataka nikwambie. Onge onge unataka uniambie. Apuonjo wach maler mochung' tir gi dholuo. Nick, an minena ni. Kane wuon Nancy ok ochamo gweno dalau, dhi gole. Dong' chiemo nochiemo mo kata ka yeng'o to yeng'. Noyang' ang'o? To kata neg madiel. Kata neg mana diel, kata neg mana dhiang'. Kok oyang' gweno e dalano. Ema asepenji ni nyisa gima nyiso wach gweno ni en ang'o? What is it? Nikech jomoko be neni kama ok ong'eyo. Penjo mondo koro aduoki. Donge asepenji? Eh, koro koro aduoki. Duoka. E oganda jaluo, Ramogi Ajwang' ka in koth jaluo mok okikore ma en koth Ramogi Ajwang', gweno en mane itieko kode chike te mag Luo. Gweno ema nyaka bedie e katikati mar chik moro amora including nyombo ma en chik. Sama koro oneg gweno monegni michamo, mano koro wach ni koro oyeng'ni, oolni remo piny. Matiende ni koro keny ni endi opuodhe, nyako ni endi e kindi gi dalagi ikawe wat olosi. Gweno ni ne tudo ji, en bende nokelo chik mang'eny e kor mier. Kidhi go dala Nerea, idhi go dala gi gweno. Ka ne ng'ato otho maginga niketo mana mar gweno. Kapo nono ni wendi moko biro Nerea migeno, gweno ema ibiro yang'o. Kapo nono ni nitie gimoro mudwa timo, en gweno no. En moting'o chike mang'eny mag dholuo. En mitimo kode misengni mang'eny ma kata ka nitimoga misengni e kinde Kare gweno ni ok le maber. To an ahero gweno. Winji, ok in ok ka gweno irado arada ok ing'eyo eh, gine mar gweno. Kata kine itimo misengni chon, kane pok ubiro gi warruok masani, itimo misangi, misango gang'o? Akia. Nidhi tibulo gweno. To kapo ni ne ne kapo ni ne en rombo mane idhi timogo misango, rombo tidilogo, diel ema itimogo misengni. To nyaka tim mana gigi eki kool remo piny. To koro gweno ni en e gima jaluo noketo ni en momako nyaka pith. En e ranyisi mar dala, en e mise, en e gimoro amora ma jaluo noketo ni maendi e gima wabiro pidho to biro ting'onwa chikewa duto te. Omiyo kama oyang'e gweno e bwo chik ma jaluo. Mano chik mochopo kata okethre. Ka chuori no ok ochamo gweno dalau, to agoli sani mapema. Dhi itudri gi wuon Nancy e kinde mowinjore, odhi ocham gweno. To ang'e ni wuon Nancy en ng'ama riek, ong'ama jaluo. Ang'e ni otimo chon maber. In pod iwacho ni dalau ne ji owari. Bas, kanye ema adwa ni ichope. An dalawa noware ji, watim neno. Watimo neno ma dalau, ma dak achana. Adwa nyisi e dak achana ka. Ma mamawa ka nodhi tedo to nyithinde notho adi? Onyuolo to tho, onyuolo to tho, onyuolo to tho. To komako ich na an nyathi mar ang'wen. To kia noting'o rude. An an rude. Koro an an apiyo. Nyamera mane wuok e toka ne dongo. Koro mama oting'o ich to koni mago onge. Nyithindo mabiro tho athoa gi. Yani no ochayo ijno koro. Konyuolo rude, onge kwer mane otimne rude, awinjo ni rude nyaka timne gi kwer. Ne onge. Kendo wan ok warwak lewni machal be ok wadak machal. Nyamera cha nodak ka babana matin koru, an adak dala. Nowacho ni magi onge gima time. Magi biro tho kaka mokogo. Ma dongo nyaka sani onge gima otimna mar rude. Akoni niya, dalawa an ne chiwo ayudo ka ji owar. Kama nowargieno, baba wuonu nyuomo mama wuonu endo modhi ochamo gweno. Emomiyo obedo mamani, mobedo ni en mamani monyuolou, molosogo dir dala babau. In bende, wuon Nancy nodhi onyuomi, mochamo gweno, ma ma babani miwacho no be ema noyeng'one gi mamani no, moyang'one gweno mochamo mi olosogo kari. In bende nyigi, itime gi the same same thing. Nikech ma en gima nwayudo ka nitiere to ok nwaloke. Dongo ondiki ni Yesu otieko duto e musalaba, ang'o matimi ma gini ayalo ni pile? To ka Yesu notieko duto, ang'o mi ninyuomi in? Ka Yesu notieko duto. Ninyuoma nade donge? Ang'o ma nikelo dhok dalau? Ah, dhok ka en mana erokamano nikech orit Dak ni ne nyako. wache, dak ne wache ni Yesu otieko nyaka wach nyombo. Koro Ok gikel- nyombo, dhiang' Koro- itero atera mar erokamano nikech kinde morita dala wacha, gigogo erokamano. Ba, sama, sama, sama kelo dhok mage biro gogo erokamano endo, nitie tudruok ma nyaka keti kaendi mar loso kenyegi mondo obed ni en keny achiel. To gweno ne mako rembe piny, to mano wacho ni koro oriw keny ma jodongo ong'eyo. Adier. Kendo en gweno ma iyang'o le ma auchiel kende. Eh. To gik moko mokidho okidho ma sundo mar gweno be ing'ado diriyo. Ing'e tedo gweno? Si ndio? Ang'ama ng'onge ne kia tedo gweno? Miki mikingi kingo mikawo nyombich mi mi minale tie gweno. Mano mago tedo gweno. Omiyo ka nyameru Cindy, ka nyameru maduong' pok chuore ochamo gweno, kik iter chuori mondo ocham gweno e dalau. Mano dholuo. Kata idhi mana kure, mano e puonj. Nyameru maduong' tem mondo mi koro ikase mondo mi chuori obi ocham gweno mondo oyaw ne jaodi ocham gweno. Dhok to onyalo tero donjo be pod koro koro ka, ka, ka bwana cha nosedonjo ka jaode nyamin gi maduong' nosedonjo konyalo donjo e dala mak mana ni koro chieng' yeng'o nyaka luwre kamano. Apenje ni Nerea jaluo nopango gige maber to jaluo mane nitie gi order seriously. Nyameru maduong' kapok oterne gweno mo kapok oyang'ne gweno dalau. In ok yang'ni kata ka dhoge pok olaye e e dipo mar babau. Dhog nyamin wach ok nyal laye e dipo mar babani nikech luoro mane jaluo oketo. Emomiyo wacho ni mago gin gik makwer kendo gin chik. E got Ramogi Ajwang' kacha cha notimo gimoro amora ma ambatana gi muma. Onge ndi. Mano got Ramogi. Mano ok muma maler. Koro in kapo ni in jamuo ok in jaluo to ba mana wach. To apenji, wan e 21st century. Ong'e ni mago gik mane otim nene nene. Koro 21st century ni ji dhi kaka life Ok dhi. wanyal weyo kamano nikech mano kowe kamano to iwacho ni mwacha mila ni mtumwa. Ka wawe kitwa gi timbewa kaka joluo to wabedo msumbini walal. Kiny to ji rwadre ji tho athoa ka ji tindo, ji timo ang'o? Ji timo gik ma ji kiarego ni Yesu oromo. To sani ji modak adaka e town mogedo e town to onyuolgi e town to giti e town. Gi to gitiyo An onyuola Nairobi kae. Gitiyo kwerego kanyo. An ok onyuola Nairobi ka. Onyuola Pumwani. To be precise. Kidhi Pumwani Maternity Hospital kacha cha, ibiro yudo ka this Nyasia ne onyuolo first born kanyo. Ma en Nick Okello miloso kodi ni. Mbe onge mama nosenyuol, an ma an makwongo dhodho thuno no. Record na ni kanyo. Onyuolwa gi Kibaki gi Uhuru gi ni kanyo. Eh. In bas Kibaki go Uhuru. Ah, onyuol gi Tekura be onyuola kuro. Oh, onyuolu Pumwani uduto. Eh. Koro weuru weuru chocho wiwa. Lemo ber ma Kristo mondo otim. To ma Kristo maloso, magero, masiro chike mabeyo nyaka we maintain ne ler. To apenji ni ma koro nadwa ni ruodhwa mondo orom gi ngimani owari to aketi jalup bishop ni. To ok idhi ketho ne kanisa. An ka Nikech idhi chugo idhi chugo idhi idhi chungo chike mag joluo ma, ma ji koro wigi biro maliet ma Nyasaye wigi wilgo. Ooyo. Ok ochungo wacho ni maber maloso dak achana makelo luor e kind nyimine gowete mano nyaka wachung kendo wasir. In bi ing'e gima nomiyo ichieko kodhi od dhako maduong'. Bi ing'e adier mi ing'e dholuo maler. Ang'e te golo kodhi ang'e maber. Ni gole nang'o? Golo kodhi ang'e maber. Mano kudwa mondo koro ah, tuendelee. Walos chieng' machielo. El, el, Cindy, jaodi kik idhi cham gweno kok nocham gweno kanyo. Chieng' moro ni riwana erokamano mos mos. To kosecham gweno gi ori gi yuri maduong', sawa, tigo yawo ne par. Odhi onyono gweno proper. Oto nyako ondhudhe manie orok to ondhudho kamano. Ka ladha nie dhoga, amuodo ndi. Eh? Amuodo. Ok, intie gima itimo kamano. In in ng'ama isedhi nyuomo onge, in nonyuomi koro ketowa gi weche ma onge. Wadhi nyime. An Kevin Otieno kawuok Kisumu Riata, amanyo nyako manyalo dak godo namba ne eh, Kevin ichiwo namba ni Nerea bro tudre kodi. Dak achana an Nation Ariri from Migori. Dak tek. Hey. Ai ng'ano ywago dak, mano ng'ani gi Dak tabu. tek. Mhm. An British Anyango nyar Kagan atedo kanyaluo wi kondiek dichuo oringo oweya to adong' gi nyithinde nikech ok odwa winjo wach puodho konya uru awe nyithinde gi ne jodalagi kose abende apur apura. Pur apura dichuo no yom yom chiemo no duog iri. Tidonj dhako dichuo misenyuolo go nyithindo ni kata ka pur oriembe in pur pidh nyithindi magi gigi. To dichuo ni en onyap en ne nyithinde mong'eyo. Mano be ma satan. En en onge teko mar puro. Ni ng'ato ringo ne puodho, puodho. Ok adhi saa achiel to aduog saa ariyo. Ok bora nadhi puodho. Magi koro e chwo ma koro ineno ka samoro mon, ka moro mon nyoro, ka dhako osebedo koseng'e ni inyap, ok inyal tiyo matek, ok inyal chiewo gokinyi kaka chwo weteni. Dhako chayi. Nyithindo be koro chako chayi ni baba gi en baba ma goyi goyi. Magi chwo Nikech muma wacho ni dichuo biro chamo luche, dhako to biro nyuol. Koro iketo dhako gi tich matek ma ok nondik ne tije muma. ariyo mar nyuol To puro ni. puro. Kwani ninyiewo tinga mar puro koso idhi kendo nyar ng'ato? Ma jakure ni? Ng'ani ng'ani jakure. Jakanyaluo wi kondiek. Ni mano jakarachuonyo. Fake. Jokarachuonyo dwa ni walos uru e tent moro mantie kama majan ni. Mondo wawinjre weche moko wa joma chuo. Weuru kelo wich kuot e mier. To kata ning'e ni ng'ano kuodo wiye nikech achika rachuonyo. Ichika rachuonyo. Rach ne chunya kabisa. Yuchi ni nyap nyap kotoyo. Magi ka yuochi nyap kotoyo. Nyap ka chware chware ing'e ni kiyudo kitimo ni to osetho. Eh, yawa. Anyway, madam ni kik iwe dalani, kik iwe nyithindi, nyithindi go ng'iyi. Baba gi Mage bedo gige. ng'ama kure. Mwandu mane okanyo gin nyithindo. Chienge ni Nyasaye konyi. Neno thagruok mikadhe gi nyithindogo. Pur apura. Onge gima ng'ato timoga maber maonge gi berne. Chieng' moro niyud olemo. Dichuo ma in go ni, ma to dwa ni mondo ikelnwa kaendi mondo walunye kakelo Mano fek wabiro ride. Nick gi Nerea. Chiego osikona mana ni nitie nyako moro ma okawo pacha nimar ok agochne frequently. Ni instincts mage kone kamano. Ok ing'eyo ni bende kata kawache ne kama iti iwache ang'o? Winj wach. Ae kendo kata koro gi ne achiel kaka miyo gi dichuo. Eh, kawaida sava. Eh. To ni wuoyi ni endi en en eh, moko tek wacho. En ogo mana pi joka water. Inyiero inyiero liel. Moko tek. Iko ikoni River Nile. En ogo mana pi joka water. Koro bada bojo ni in kata kapo ni in koro wan kodi ka to in in Pi emimwago. in pi emimwago. Gige ni idhi kure miyo nyako moro. Ni pache osiko mana nitiere ka, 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 ka miyo moro. Yani instincts mag nyako no nyise. Yani obet juoke moko nyise ni ing'e ni ng'ani nigi ng'ato. Eh. Eh, nyako ni nigi juogi. To juogi samoro riambo. Samoro juogi koriambo samoro be giwacho Magi adier. sepe. Eh, ginya wacho adier. Ng'eny juogi moko koro. Koro dichuogi no chal ni oonge gi gima paro ma kama dhako To keto bo onge kwe, kwe to koro onge go. Onge wach. Koro maendi koro itimo nang'o ya jowa? Koro dichuogi ni ogoch ne chiege ni frequently. Chiege ni ogochne agocha lakini chiege to bi ane walem ne ane mondo wafweny gige gi ni gin ang'o. Aneno ka inyisa ni mondo watiek dak achiel. Control dwa dhi mapiyo piyo manade niya. Dakachana an David kawuok Mathare North. Awinjo puonj mos maber. Kamano. An Lydia kawuok Ringa, aneno kaka ukelo chenro mamora. Kamano. An Ochieng' awuok Kameri to chiega ringo oringo dhi dalagi ka akone wadhi wapur atim nang'o? Mabe mabe dhako. Mano dhako manyap. Mago dhako mopito ng'wech. Eh, ma ida dichwo mopito ng'wech. Koro mare ni awasepuonjo ku. Koro en en tiyo tiyo tiyo. Ti gi macha. If anything, eh, dichuo in mari ti matek mondo ikel chiemo ne jogi. Inyalo kata puro kendi to ji chiemo achiema. Mano en wachni. Nikech in isekelo ji e piny ka, ing'ama dichuo nyaka iwuog oko ma ichod kaka nanga. An Celestine kawuok Kendu, eh, kawuono jo Karachuonyo kawuono moke, an eh, Mano nyiso ni gini kawuok winjore Kendu. thurwa. Nokawa dhako mar ariyo to nyieka notho. Koro be anyalo dak e ode no nikech notho kapod wadak kode e ode kose nyaka gerne? Kapok Nyaka wadak gerne mare. kode. Notho, owacho ni notho kapod wadak kode e, e ode. Yaani od, od nyieke mane okende gi gi te. Koro gerne mare. Koro gerne mare. Iwinjo wacha be ayie gi mano endo. Lolwe an katolo mar Kitengela. Ang'o momiyo joma mine mang'eny kihere ahinya kendo ochako tami e sawa machopo kuma bende koro ukethru kabisa. Mano nyiso ni ok oheri, in ema ihere nyaka konchiel, en to ok oheri. Koro eh ne weche ni kaendi. Ng'ato ni ka moywak to adwa mondo koro ema iketne mana e lamo. Iluongo ni Raymond. Raymond Olala wacho ni lwete oserame dweche ang'wen. Ang'o marach? Akia kama entie, Olala dwa ni ibi gochna mondo alemni kata e sime. Gochne ne Rea olemni e sime ne Rea tiek chenro. Wagombo ni mondo kawuono watem wamul penjo gi to kinde tamre. Sa, nyocha giwacho ni mednegi sa. Dong' nowachni? Wabro loso gi joma nyalo miyowa sa. Miyowa sa. Mondo wamed chenro ni endi. Nyasaye mondo ogwedhu Nick gi joma nenowa gi ji duto te. Yiena mondo achiwe mos kendo nyadichiel ne joga ma Mombasa Mtongwe. Apostle ne obiro moyalonwa ka, Nyasaye mondo ogwedhe kendo noyalo, odonjo gokinyi to oyalo to odok kendo Mombasa. Nyasaye mondo ogwedh kanisa mar Hope for Good in Christ e kanisa wa Mtongwe, ji te man kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi. In kidwaro kanisa wa ma Mtongwe, tudri kodwa, wabiro miyi yo mondo idhiyo. Nick, an gosiepna moro ma jalweny ma ja Kahawa. Nyowacho ni en gi chiege gidak ok gidak e kambi, gidak Githurai 45. To wuod, wuod, wuod Karachuonyo ni oseyang' ding'wen. Ni tuo ni iye to tuo ni osiko asika, tuo ni iye. Koro nyo oluonga mondo adhi alemne. To chiege nowachona ni kidhi e studio, mosna Nick gi lweti. Tikone Nick ni wan bo mosowaga ka wan Githurai ka. Koro amosou on behalf of Nick. Nyasaye mondo ogwedhu. Aonge wach 0720 40 39 13. Arwakou e kanisni mag Hope for Good in Christ, Kisumo Mambo Leo, Simbi Nyaima, e town ka Oywangori Hotel, Nairobi ka Mfangano Street, City Stadium, between City ei Kaloleni ka between City gi ka chief ma Kaloleni. Arwakou kanyo. Wan gi kanisa Mtongwe Mombasa, kanyo be arwakou. Nyasaye marie bade pod biro medo rieyo. Nyasaye ogwedhu e remb Yesu ja Nazareth. Erokamano ahinya. Kawuono ber mar mondo mi amosi joma miyo chenro ni ineno e Lolwe ka. Ok ni mana ga mana kodi ni Nick Nerea, Nick Nerea Nick, ah ah. Nitie joma miyo chenro ni biro ma ng'ade mochopi, joma nitiere e camera, joma nitiere e programming, joma nitiere kure. Omiyo jogi te, kachako gi Hans Ogola ma en wuod Migori, kawuono adwaro ni mondo adhialu ahinya ka in e camera kanyo endo. Wiyi ok nyal wil gi Okoth wuod Gem, wiyi ok nyal wil gi Lilian Lanyo nya Gem, magi gi nyiri matiyo matek ahinya kendo e chief editor marwa kaendi ma bende kelo weche gi eki. Nitiere Cedric Okoth kod Didan Ogola, mago joma koro odich ahinya e weche gi mag programming mondo mi koro odhi e yamo. Kanyo endo oting'o ji mang'eny ahinya, omiyo ok anyal kwanou duto te. To en mor ni osebedo kutiyo matek mondo mi Dok Achan ochop ne ji kumoro amora ma gintiere. Mad Nyasaye med medou nyalo gi kinde e Lolwe TV kaendi mar mondo mi utim mana kamano. An nyinga. Kaka ung'eyo en Nick Okello. Mungu.